Jatend piny Kenya William Ruto kwayo pinje mag Afrika mondo nywak lwedo e chenro mag dongruok maduoko piny ting' mar osuru n'oganda manie pinjego. Ruto manie limbe e piny Congo Brazzaville igeno ni biro twak kod jood bura mag Congo. Motelo ne twak ma kamano, Ruto nolero ni Afrika opong' kod mwandu mathoth ahinya manie bwo lowo. Kata kamano, lwenje ma kinde ka kinde mamedo ketho mwandu kendo daro oganda osethiro dongruok e pinje mag Afrika. Ruto nojiwo tudruok mar bero chenro mag riwruok e pinje mag Afrika AU ahinya to e chenro mag wuoth e kind mamoko. Limbe Ruto Congo luwo chenro mar tudruok e kind pinje mane onywako jo Kenya kod jokondo e giko mar dwe mokalo. Without resources. The narrative has always been built that we are the poorest continent. We are not. We have assets. I have enlisted our assets. We have huge, tremendous renewable energy resources. We have mineral resources. We have huge resources in smart agriculture. We have the youngest population. We are the continent of the future. And I want to ask you as members of parliament to work with us to reform the Africa Union, to give it voice, to give it structure that is going to make sure that Africa speaks in the language that is understood, with clarity on our issues, so that we can drive our agenda, grow our trade, and make sure Africa moves forward. I think we have a 0.2% tax that is supposed to be levied in our countries. We want to ask every country to live up to that commitment